Katiba kaminjo Karoli nyisi ni endi king'io pend chikewa prochego rauchiel wacho ni senators nigi teko mag luongo Gavanas e pes duto mag yore e counties mondo ging'i wach oversight mano king'io 96.3 kasto to pes go e kube ondik gi article 217 manyiso ni wan mopogo ne Gavanas pes kose e kindwa gi ma sirikal mamalo mose pognegi wan mopogo ne county gi kiduto tene pesa kopogore gi mano Gavanas gi wegi nodhi e court 2019 magi wacho niya ang'o momiyo senators biro bende nono weche mag pesa mag choke kor gwenge moluongo ni on source revenue. Supreme Court ma Kenya ne nitie petitions ariyo, petition 24 ma 2019 to gi petition 27 ma 2019 ne gibedo consolidated ma Supreme Court ong'ado niya senators onge gi teko no kende mana mar luongo gi pesa moro e kwa maloka to nyaka pesa mag choke kor gwenge wan gi teko mar luongo gi to kopogore gi mano katieko ni Trevor Senate gi National Assembly kuma Karoli nitie Katiba omiyo chik e pend chikewa 125 dhi somo ondiko ni wan gi teko marom gi od doho High Court mar luongo ng'ata we Gavanas kendgi ng'ata kata mana in kod gi wach ni iketho ne jopiny kaka jafwambo wan gi teko mar luongi e Senate kata e National Assembly penjo mora mora ma affect ja Kenya manyiso ni by constitution wan gi teko no endo te mar luongo Gavanas mondo biang'o e od bura koro kaka jakomo kete chande mogik mara wacho en ni MCAs magwa nikech kama giyudore ok ni gionge teko no endo mar timo oversight kata mana Supreme Court decision chande no wacho ni MCAs nigi